Nyakwar Mwajwang' en odhiambo machielo ma wakelonu kaendi chenro mar 111 kaka pile ma akelonu chenro niendi en an James Rabal inyalo luongo ni Kwasi Rajabu war gachieng'. Dala ma wantiere niendi wantiere e gweng' ma iluongo ni Gendia. Gweng' ma wantiere niendi kata dala ma wantiere wantiere e dala jaduong' Magayi Jonyo ma en achiel kuom jodongo mag Luo Council of Elders ema wantie dalane kaendi. An kaendi gi joma ok anyal wacho ni wenda nikech an e wendo molimogi kaendi. Gin e weg dala niendi, wachako gi wuon dala ni hie hie mondo omiwa nyinge. Erokamano Kwasi. Namba achiel, amor mar biro ni e dalana ka. Arwaki gi jogegi duto. An iluonga ni Magayi Jonyo, ajaka kwa juok ei Karachuonyo ka. To e kit Luo gi timbegi, an an achiel kuom Luo Council of Elders. Ei Karachuonyo ka anie jakom Mar Luo Council of Elders. mar Luo Council of Elders Karachuonyo. Ka ae to e county ma Homa Bay County, an organizing secretary. Eh, Mar Luo Council of Elders. mar Luo Council of Elders. Koro national kocha to notime yiero moko ni kuno ma nitie kaka nitie. Eh. Erokamano. Adonjo iri. Eh, an bende ago erokamano ne odiochieng' ma kawuono to ago erokamano ne owadwa James Rabala owadga Chieng' kuom yie mondo iwuothi idonj e piny Karachuonyo ka kendo idonj e dala Magayi Jonyo Ramba Village man e piny Kakwajuok ka. An iluonga ni Bernard Odhiambo Ajuoga, an yuor mon ma Kanyaluo ma Kamenya. To be yuochago ndalo moko nomiya gimoro abilo miluongo ni council. Eh, nabedo councillor ma e piny Kanyaluo kuno. Higni modong' chien kanyo. Kawuono an achiel kuom elders mag oganda Luo. E piny Karachuonyo ka an jagoro mar Jonyo kata Magayi ma wan dalane kani an, nikech Magayi jakom, koro an an jagoro mar Karachuonyo sub county. Mopogore gi mano, an a member mar Council of Elders Homa Bay County. Ka ok kamano, to agonu erokamano kuom yie mondo wabed kanyakla kawuono e odhiambo ni. Erokamano. Eh. Pastor Kora Mwajwang' iwinjo ni gweng' mwantie ni kaendi iluongo ni Ramba. Ramba niendi ni ei Kakwajuok ei Kendu Bay, Karachuonyo, e county ma Homa Bay. Mano e kama wantie. To dala mwantie ni en dala jaduong' Magayi Jonyo ma bende kaka oseleroni en achiel kuom jodongo mag Luo Council of Elders. Wadwa ni wagoye mbaka e odhiambo ma kawuono ni wadwa ni wagoye mbaka kaluwore kod weche mosebedo katimore masani endi keny masani keny masani kethore kata kapok ochakore. Iyudo ni kapok keny ochakore to keny osekethore. Emomiyo wadwaro go mbaka ni to ere kaka joluo ne timo wechegi mag keny machon? Ere kaka joluo ne timo ma? Kend machon ne itimo nang'o? Ma e gima wadwaro ni wawuoye odhiambo masani. O jaduong' Magayi Jonyo, ere kaka joluo machon ne kendo? Erokamano waga chieng'. Kend ne en gima duong' ahinya e oganda. Nikech ka ok ikendo titho, kari olal. Omiyo jodongo ne bedo gi ratiro makende ahinya nyaka onwang' ni wuode kata nyathine onyombo kama ber. Mondo ber mar kanyo ochal gi mar wuon manomiyo wuon obedo monyuole mobedo gima en no. Koro chuno jaluo ni nyaka none ane ni to midwa nyuomo ni inyuomo nade? Ere ng'ama ong'eye? Emomiyo dholuo moro nodonjo kanyo ni gam. Gam. Eh. Gam ni ne donjo ni to ki ing'eyo nyako ni to samoro watni moro ema no onyuom kanyo. Koro sama idwa nyombori koni kidhi limie ng'ane, mano jodalau koni wuoru kata koni dhi lime wayu ma ng'ane. To wayu ma ng'ane ni to en bende ong'eyo e kinde no ni to ka wuod omera ni osebiro to wuod omera ni bende ok e tinde oromo bedo gi ng'ate. Koro chunye go kwan. Omanyi ni to kare ong'iyo ni to wuod omera miwuotho ni iwuotho nade? Iwuotho nade? Ehe. E mibiro ka ni iwuotho nade? Akoni a a waya anto ing'e ni an be tinde aneno ka agombo nabede gi kara moro. Abiro dwaro nyi koni. Eh, koni ibiro dwaro nyi koni. Eh, kare mano ber. Koro Wayu chako tiyo tich mar manyo ng'ama chal kode kendo machal kodi in midwaro nyako nikech wayu to no oa dalau. Koro ong'e kit dalau. Koro oneno nyako maber moromo gi kit dalau ei gweng' gi kanyo. Mano en ng'ama iluongo ni jagam. Mano e jagam. To gima nomiyo iluonge ni dhoge ariyo, ochwako koni To ochwako koni. kendo ochwako koni. Iluongo ni jagam dhoge ariyo. Jagam dhoge ariyo. Eh. Dhoge mane bet ariyo ni ne bet ariyo mondo olos ber ok mondo olos rach. Nikech ei, ei, ei nyombo ka joluo ne ok dwa nyuomo ok dwa nyombo ka gik moko adek gi ok nitie. Gima ne jaluo ok dwar sama onyombo Ne ok odwa jajuok, ne ok odwa jakuo, ne ok odwa jachode. Ang'o ma nomiyo ok odwa jachode? Ka ng'ato chodo, to onyalo kelo kodhi mar jajuok E dala. e dala. Kata onyalo kelo kodhi mar jakuo e E dala. dala. Mae ema nomiyo ikono ooyo nyaka mama machodo to ema jodongo bedo piny to wacho ni aa, mama ne iriembo. Mama miriembo pile pile gi kit joluo. Nyaka obed mama machodo nikech obiro kelo kido marach e dala. E dala ka. Aha. Obiro kelo kit juok, picha ng'ada. Picha ng'ada ok ing'eyo? Ong'eyo juok mar wang'. E juok mar wang'. Magi te Gi hoho gi dho Siaya. E, gi dho gi dho joloka kocha. E, Siaya. Koro king'iyo mago, to joluo ne riek, ne ok dwar kido ma kiler tibedo abeda maler chuth. To ok ibed ni ler kaeto ichako ikeloni gik moko. Mano bende ne timore kata e ter. Eh, ni ok idhi omo aoma ni iomo jaksi to iti chi luo ma chi oganda. Eh, joluo nong'eyo ni chi oganda en en jodalani. Jodala gi nyako gi jodala gi wuoyi. Magi joma gin wede. Koro nyaka gibed wede mana motimore nade? Moriere. Mano e kaka ne ichako wach mar kend. Eh, to gi gik mane omi kendo. Oh, inyalo medo kanyo endo jaduong', inyalo medo kar jagamni. Eh, anyalo medo kar jagam. Eh, weche ma Magayi owachogo ni kare, mak mana amedo ni jagam ne ok mana kata wayo kende. Eh, ne nyalo bedo kata yuori moro ni e pacho ma ji ong'e ni nyar kuma kama to nyako ma oriere kendo en nyako ma kite ber. Kendo ng'ama long'o. Kendo olong'o. Koro ikoni nyar kama kama ni en ko omanyinwa nyako thurgi ne wuodwa ni oromo kendo. Eh, ba kite chal kod kod nya kod kode. Koro kata min wuoyi be nyalo approach, nyalo penje ni to kimanyna nyameru moro thuru kono mondo imina ng'ane. Kata imina Otieno, kata imina Onyango. To o, ne kata nyameru bende inyalo koni to kama untiere no donge inene nyako moro maber thuru kanyo. Koro wayu ne nyalo gemo to yuori moro be ne nyalo gami to kata minu moro mabathe ma gine be ne nyalo gami to jogam gi ne ginyalo bedo mathoth. Koro maendi mana kaka osewachi ni inono kit ji nikech ne ok dwar jok mabiro kelo kido mag michieri. Akia ni uwinjo dhok mar mi. Kido ma, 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 kido magalagala e, magalagala e pacho. Ne idwaro jok machiko itgi kata ka wach nitiere. To ne nitiere kuonde moko ma kata ka ng'ato dwa bedo kata ka en dhako to kele to odwa bedo jachode. To ioro kata nyiekene moko kata dege moko bedo kode piny. E, ni gima kama kama waneno ka dhi nyime. E, to dhako bende kata ka nosekende kinde ne nyalo tamore gi chuore samoro ok oyudo nyathi to ikoni mondo otem ane oko mano bende ne nitiere to ne ok tem adarani ma tinde itimo sani ni mar wang' teko ni e, ne dhako yiero mana yuore moro achiel ma nyiekege bende ong'eyo kata deyege be ong'eyo ni ng'ane to kite ber kata kopo ni iyudo kode nyathi to ang' nonyuol ng'ama ng'ama oriek ng'ama long'o Eh, ne ok dwar ni mondo ogore agoya oyud ng'ato moro to en ochako ga achaka ma ok ong'eyo kit joka ng'atno eh, nikech ne ji oluoro kido marach eh, ne nitiere kata nyiri mane dhi tedo chon to iwinjo ni onege tiende ni odhi oyudo ka joka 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 jojuogi to jo, en oa e dala ma ok ji ler Eh, koro Eh. joka ka nyalo nege. Eh, joka nege Eh. Odhi joka ne ketho nege Nikech odhi golo maling'ling' mana e dala cha. Eh, Eh. mago nitiere en mana ni sani koro wechego ok nyal konyowa to an anyalo pimoni kata weyega moko mana winjo ni notho nikech weche machalo kamano ka ok kamano to achwako ni nyaka nyako nyaka ne bed gi jagam eh, to bende nyiri mane gamo ne ok gin nyiri mane en ko, kata e kor gweng' onyuole eh, nyuol e kor gweng'no ne miyo nyako kane dhi tedo to dhi matedo ne kata chuor waygi moro ma jaduong' ne ok nyako manosenyuol ne ok nyal tedo ne kijana eh, nikech mano osendhogore Osendhogore. Eh, osendhogore koro ok en nyako moriere kaka iparo cha osenyiso kit chode eh, koro chode cha achiel kuom gik ma ma Magai wacho ni ne ok dwar eh, koro chode nyako kane osenyuol e dalagi to mano en jachode koro ne iket jadongo jaduong' ema koro nyalo kawe eh, nikech kata koro chieng' moro nyithindo moko lage gi oko eh, to koro mano koro en oseweye ka ng'ama owiti E lwet nono. e lwet nono eh, to nyako bende ne okaw kapok oter dhok dalagi to kopo ni nyako no obiro kata limo nyamin-gi kata olimo waygi moro to jowuoyi omake oywaye nikech ong'e kit waygi no kaber kata nyamin-gi to bang' juma achiel oseter nyaka dhok dalagi Eh, to bende nyako nyalo nindo kata dalagi kanyo kata ndalo kata adek kende to odok adoka thurgi iluwo bang'e Eh, itero dhok koseter dhok mochako tiek ndalo dalagi kanyo koro ka chieng' moro biro koro ikowe e yo makare Eh, koro kamano e kaka joluo ne nyombo Kadonjo mana kar dhok kaendi, jaduong' Magai Jonyo, chon ne inyalo nyuom dhok kaka adi kama? Ing'eyo ni nyoro cha ng'ani idwa nyombi to kiseromo nyombo oyiengore kaka in wuoyi matin ni nyichalo gi jowi nikech an awuon kaneno nyaminwa konyuom owete gi wuonega te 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 ne yudo gimoro nyaroya moro kamano kamano omiyo an nyaminwa mane onyuom kuma nonyuome mabe samoro be kata kawacho to ok ane richo nonyuome yo Kadem Yo Kadem. Eh, Kadem kuno ing'e ni dhok ng'eny iwacho ni Kadem chak chieno koro Kadem kwane dhok ng'eny mane gine ng'eny gin ginyalo nyuomo kata dhok 18 kata dhiang' 20 Eh, dhok 18 kata 20. To ka ji obedo piny kama ka koro wabedo piny ni tiwacho niya koro ng'ane ka chieng' moro ng'ane dhi to jang'iew kata sanduk kata jang'iew gimoro ma nyako ni dhi godo eh? Magi joma ne samoro inyalo mi ang'owa ng'ato nyalo wacho ni achungo ne ang'owa amiye dhiang' dhiang' monyuom ng'ane ng'ane ema duong' dalawa odhi opidhi koro ne ji gamore kamano to penj mipenjo ni te ne nyalo bedo dhok adi oyiengore gi kaka ne gine nyalo yudo to matin ne nyalo bedo dhiang' 8 10 nyaka 12 oyiengore kaka ne gik moko nitie to bende oyiengore kaka in minyombo ni ne riwori gi ji machalo nade nikech sano owete ne gonyo ne ji chiaye. Owete gi wuoru ne gonyoni chiaye. Koluwore kaka inyatich gi mane maber. Ee, omiyo dhok mane inyuomo ne nyalo bedo chakre dhiang' Jok mane Boro. nyuomo dhok matin ne mana bet ne nyalo bedo dhok aboro to mago Dhok aboro. miere mane ikwano kaka jocham. Mago mago jocham. Mago ne Mago ok jocham. nyal. Mago ok nyal. Miere mane nitiere mane nyombo maber kata jaduong' moneno nyako moro mokecho mokoni ma to nyar Nyawanda adwa ni mondo onyuome. Adwa ni onyuome maber. Adwa ni Kata mondo piero onyuome ariyo. maber. To nyaka ne bed mana dhok 10 kadhi nyime. Kata mana 20 Kata 20 go ne chopo. Chopo achopa. Ne luwore kaka tekruok chalo. Ei, to mano nyiso ni kare o nyako kane inyuolo kane inyuolo nyiri to in mana jamwandu. Nikech kinyuolo kata nyiri 4 kata nyiri 5 to kelni oyokni dhok 20 20 20 dibich dhok 100 odonjo. Dhok 100 Dhok ni mia pacho. Gik machalo fees mane kawo gi be ne onge. Koro dhok beta beta jomoko. An kaka an nyakwar Ouso, ne nitiere ng'ato e piny Karachuonyo ka niluongo ni Ouso Kanyagai. Ne en jamwandu ma dhoge nokel kata koloni ni mondo okwan to ne ok ginyal kwano, gichalo nyithi gwen, ginyotni. Ginyotni. Ne gin dhok motimo mach. To mano ne otimore kaluwore gi weche machal gi mago. To nikech gima ne kawogi be onge, dhok nyuol anyuola to gin mantie. Gimoro materogi ne tin. Ne tin. Nikech kata mana ndalono opitho kata ka koloni ne pok obiro, koloni obiro yudo mana ka en gi mwandu gego. Koro ne dhok ne nitie. Dhok ne nitie. Koro ne Ndalono ji jodongo machon ne jopith. Jodongo machon ne jopith. Agombo naduogo e kamoro kanyo matin. Owache. Taneno ka be wasire matin. Achiel, nyombo bilano. Ne bedo ni to in gi lowo machalo nade. In gi lowo machalo nade. Nikech dhogi mineno gi, gin kuonde ma gichieme. Wan kwa dar waa loka cha. 1949 wabiro koni. Kae ne nitie koth ale ma wiye otimore mana kama. To kwechgi nopong' apong'a ka Kwach. Ma samoro sa 12 godhiambo ka ineno koselidhore okawo kata chiaye moro. Koro lek ne nitie. To bende dhiang' pith mar jaluo sano ne en dhiang' gi dhako. Emomiyo iwinjo ka koro Rachuonyo nyinge duong' nikech onyuomo mon ang'owa, onyuomo mon 5 to gatera. Nyaluo waga ma dang'ani, da jagochani. Kae to Achieng' Nyajuok mwalo kacha. Kae to Auma Nyagoro. Kae to Adwet Nyar Maragol. Kae to Adero Nyadipir. Adero Nyadipir, Nyalang'o. Tineno ka koro piny Adwet ni en aena, piny Rachuonyo ni en aena mon adika, mon 5 gi sipul malo. Koro kuonde gi te lopni. Koro kata king'iyo nwang'o kotin. Ok otin. En kama lach. Achako adwa duogo kamoro. Chode ma wawuoye cha. Adwa duoko wuoye e chapter mo, adwa duoko wuoye e kiwango moro kanyo mondo mi owinjre maber. Nyoro no. Gine, chal mar dhano e chode ne ok ni malo. To inyalo nwang'o ka nyathi ma nyako omako ich. To remo mogamo ni, ok ogamo gi jasike, ogamo gi nyathigi e dala ka. Nikech onge joma be ne biro mane limore ni koro dwa bedo kama. Koro nomiyo joma chon, ma story ma samoro en sigana ma samoro jogi ok nyal winjo. To bende en gi tiende ma kawache tawache gima ng'eyo man gi tiende. Ne de keto piny nyathi ma nyako mimako ichne, ng'ama omiyi ich. Ing'e ni ka ok iwacho ng'ama omiyi ich, to ijni negi. Ijni negi? Ok ibi nyuolo nyathi, itho. Koro obiro timo kamano nyaka make sure, nyaka obed gi geno niya, owacho ng'ama otimo ang'owa, ng'ama omiye ich. To en ang'o momiyo kane giwacho gipenji to ok iwacho ng'ama omiyi ich to ijno negi? Ne nitiere ang'o mane gitime mane miyo ijni negi no? Ok ni ijno nege kamano, ne en miye luoro mondo owach adier. Eh, ma ne buoge go. Ibuoge go mondo owach adier. Ok ni ijno biro nege. Yo. Ne iwachone kamano mondo obuoge go mondo owach ng'a omiye ich. Gimitimo gi ng'ama nomiye ich no nitie. Nikech nyathini kosenyuole, en gi bwanda wiye. To sama ne idwoko nyathi moseliel bwanda wiye, niluongo ni ing'ado imbone. To imbone ni ok bi ng'ad gi nyathi ang'owa, gi nyathi mang'owa, gi nyathi dala. Akia ni iwinjo. Awinjo. Inyalo bedo mos kata kwasi in, kata jok ma koro wan godo gi. Inyalo bedo mos tinwang'o ka nyako nonyuol dalagi to ok omedo. Akia ni be iseneno mago. Aseneno, mang'eny. Eh, ng'enygi inyuol dalau to ok imedo. Tiende ni deye nomoni, ok opuonji e yo makare. Achiel, kisenyuolo nyathini ma dau ong'e gima en, to losruokne mokwongo, ikawo tikete kamoro e balatago timoyo tuo tiloko mogo. Koro irito chieng' ma kijana no obiro, wuoyi mane omiyi, kata en nyathi gweng', kata en nyathi owadu, kata en ang'owa, titimone na, itimone ang'o? Koro iruwone nyuka. Nyuka koseru tiole buru cha, iole gine cha, koseole gine cha, Losruok nyathi. Losruok nyathi cha. Oi. Koro ong'ado ang'owa, ong'ado imbo nyathino, nyakono dok nyuol. Mano ema nyasi? Mano ema nyasi. E kaka ne itime. Losruok nyathi. To ok mano nyathine. Olosni go nyuka. Olosni go nyuka. Imadho. Koro In ok kisemadho, ing'eyo, iketo ni mana matin. Iketo ni mana matin. Iketo ni mana matin. Mondo mi ogony ang'owa, ogony nyathini ochak omak ich machielo. Chieng' machielo kama odhiye, ok odhi, ok odhi chwe gi nyathi achiel cha. Koro odhi, odhi onyuolo, oyudo nyodo mamoko bang' macha. Oyudo moko bang' macha. Kaeto ariyo ne mano, kendo ne en buok ni in to go kijana ma ng'ama tin manyalo nyuomi, inyuomi mana gi jodongo. Iwinjo wachni? Ema ne okelo gigi. To ng'eny ji ok ong'e gino sani. Tinyalo nwang'o ni nyako nomako ich dalagi to siko mana gi nyathi achiel no. Gimomiyo wayie ni mano e gima notimore, ne ok otimne jodongo mine ma ginego bed ni ok ong'eyo gige. To koro wadwaro ni kata kamae galamoro mar chike, kata kamae kaka wan, onego wang'e ni wan ma wan kani, en ni ma nitimo kama, ma nitimo kama. To nikech kata mana Yesu ne pok odhi kamoro mowacho ni ong'wedo yien ni omiyi mondo odhi kata mana e chwe remo kama chacha. Koro ok nodhi mondo owachne ni dhi ng'wed ma, dhi ng'wed ma. Yieni ema okwoyi. Dhano ka nigi yie, to yiene no Ema kwoye. Ema kwoye. Kinde moro, Gende osiptal ka, ne wan gi Dr. Odira to gi Dr. Owaka. To kodira oteri operation, ni to ng'ama oteri operation ni Odira, mano isechango. To ok ichango adier. Dr. Odira nang'eyo. Ning'eyo. To koro ichango adier. Koro kata kodira ondiko ni Panadol, tidhi imuonyo. Wuoyi mane rwako Ng'ama ondiko Panadol wuoyi mane Odira. rwako angolo kama. Wuoyi mamuol. Ng'ama ondiko Panadol ni en Odira. Ai, to kowaka ema ondiko, to samoro ineno ka koro ji ng'u, ah, to Owaka, Owaka to ok ber ahinya. Koro iwinjo gik ma giwacho. Koro inwang'o ka Panadol mondik godira, thietho molo Panadol mondik ang'awa? Owaka. To en achiel. Nikech confidence mar ng'ato ma en godo e iye. Gi, yani, sorry, kuom Yie. In gadiera. Yie, yie. Gi yie, yie mari. Yie. Ema okuoyi. Iwacho ni yieni ne kuoyi. Yie. Te yie mane okuoyo mama mane ochwe higni 12 komulo riak law Yesu. Wadonjo e wach machielo ka. O jagoro adwa ni miya mbaka ni. Ne nitiere waseng'iyo kidieny mokwongo mar kaka ne kend, kaka jaluo ne kendo. Moyudo ni jaluo ka ne kendo, jagam nyaka ne bed ki jagam ni emong'e kit nyako, to jagam ni emong'e kit wuoyi. Koro ne okelo e kamoro achiel, manyiso ni ka nyako ne ada familia mar jojuok, to bende wuoyi be amande kaka jajuok emimanyone. To kane wuoyi a familia mar jajuok kata mar jochode, timanyone ma jochode wetege go endo ma koro gidak godo. Nitie kidieny mar ariyo kaendi mar kend machon kaka dobedo. Ne wawinjo ni ne ywa nyiri. Ma ne timo nang'o? Nyiri ne iywayo. To thothne Ne iywayo mana nyako ka nyicha nosewuo kode, mano mathoth. Nosewuo kode mane osechalo kata ka gima owinjruok kode, samoro oseter kata nyaka dhok dalagi. Osekaw kata dhok moter dalagi. Koro nyako ni mondo owuogi mondo koro obi. Ni koro an to nyicha ne wawinjore gi jakochia kata jakagar. Koro adwa ni mondo koro adhi kochia kata kagar. Iyudo ka koro kanyo bedo matek. Koro kaka chon ne ji dhi chiro, samoro wadhi chiro riang', samoro wadhi e chiro mboga, samoro wadhi Nyangweso. To jowuoyi be dhi kuno. To ka ang' jowuoyi osedhi kuno, to gineno ni to macha nyako mencha ng'ane dwaro. In ichuor nyako to be ok iywech ahinya. Mano owetegi, mano oseng'e ni dwaro nyako. Kendo nyocha osewuo gi nyako cha. Koro ok riti ni mondo chieng' moro nyako chak wuoth kata chieng' moro kele. Koro ka jowuoyi oyude to koro imake amaka. Koro iywaye makele nyaka dala. Nyaka dala. Koro ne iywaye inyalo chwade kata gi kede kabisa kotimo neko. To ka kosebiro modonjo pacho, to be koro oyie ayie koro ling' mana mos. Wanya wacho ni thothne adok adoka rom gi nera. Mano e kelonu chenro mar wan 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 nyakwar Mgajwang' kaka pile. En an James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu wuod Gachieng'. Ne wan kaendi kod jaduong' Magai Jonyo. Kaachiel kod Bernard Odhiambo Ajuoga. Kwanyisou ni orituru masani. Watude kendo juma manyien ma uchako wabedo gi chenro machal gi mae. Naivas Kikwetu Fiesta. Kikwetu, Nakuru ni kwetu, Limuru ni kwetu, Ruaraka ni kwetu, Naivas ni yetu. Oyo, oyo, oyo. Naivas saves you money.